Noa Kenya diere go no ngi koko mane norwake maber kendo ngini gine notimre maber nikech jo bishop eno dhi gimoro longo ni Lamina visit negidhi Vatican April alafu popo biro Kenya November koro noseikre noseng'e nyaka ground chal nade nikech ben kama riek ok nen inyalo ne kamae to opimi kare biro Kenya mana koseloso ground koseloso ground ng'e kaka piny ni chal to kendo ne ngima ber nikech ker marwa ben oyudo ka en Jakope koro oyudo ka gik moko ne dhi mayot to owuok Kenya alafu dhi Uganda but mago ok nen limbe go ok ne gin important kuma no dhi mane important ahinya ne Central African Republic to pinyno nigi weche mang'eny kwe onge kuno jogo ne dhao for a very long time koro ka pop no dhi to no kwere ngeni ngama kaka pop en kaka ker koro en gi protocol inyalo ngisi ni kai watambri ni kikidhi to meni analo wacho ni seche moko Pope Francis ne ngama be wang'o kolo kudho lakini wang'o kolo kudho gi maber koro kane jogi ngise ni kikidhi en okoni adhi koro kano Oland Bangui to chopo Bangui to mano capital city mar Central African Republic to gimano timo mano buogo jite e kanisa wa kai sani wantie gimo luongo ni Jubilee ntie Jubilee am wantie sani en ordinary Jubilee but higa mar 2015 nen extraordinary Jubilee year koro Pro Francis no dio ya cathedral mar Bangui to kichako Olia gini luongo ni Holy Door jokopere nyalo ng'eyo nikech nitie Holy Doors mang'eny sani e kanisni mopogre to dio ya that Holy Door of Mercy mar cathedral mar Mary of Immaculate Conception Bangui kun ka jose tamre ni kiko dhi to notime kama nikech piny ni nentie tulo mang'eny and nodwa ni ji one gimoro mopogre kae koro kodhi to ogo against president nikech kiyawo that door of mercy onego beni yawe kan yawe Vatican St. Peter's Basilica kuma koro oninde mano yawo higa aparo ni higa mokalo December higa mokalo koro yawe tiyudo ka koro jofwamb weche koro kila ng'ato ng'iyo Pope Francis to penjore ni to jamani wiye ber ang'o miyo owuok Rome to dhi oyawo dot Holy Door mopogre e piny manigi weche mang'eny ma ji ok winjre siasa rach lakini neno ka Pope Francis ne iwacho ni missionary jakwath mane dwa bedo gi suya mar rombe en no bolre ma kata ka sani obiro studio kae to dwa no obed kaka ji nitie country moro manyaki negi manotimo mopogre en South Sudan kano neno ka Salva Kiir Riek Machar jotelo madongo ma South Sudan dhawo ok winjre South Sudan pod en country matin en piny matin ma eko yudo independence 2011 ji ok winjre to oluongo gi Rome e seminar moro matin to seminar ni notim gi japadri moro iluongo ni Father Bator osetiyo Kenya ka for a very long time tineno ka seminar ni dhi mbele to Pope Francis chichni jogi pod ok dhi winjre nikech South Sudan kata sani pod nitie koko kata Riek Machar no sani awinjo ni nitie house arrest pod weche nitie lakini poko muoch kaka no muoch choncha ineno koro Pope Francis no dhi mobolore mogo chonge piny awacho ne kisingi dhulu kora awacho ne onyodho tie jotendo ng'eny ok yot koro awacho ni Ruto biro kae koro kaka koro ne weche tek diere moko cha to koro Pope Francis obiro to dhi onyodho tie Ruto ng'ise ni ba wadwa kwe koro onyodho tielo gite onyolo tie Salva Kiir Riek Machar gintie mama moro kanyo ne ntie be ne vice president jogi te mo ngiso gin wadwa kwe kanyo South Sudan to ngiso gin yani doguru koro e piny abo biro limo to 2023 to this South Sudan kendo e nyasi maduong kendo chako nuoyo negi nyo ang'o watim nadi wadwaro
wadwaro kwe. Koro mineno ka sani South Sudan noketo South Sudan iwacho ni a lens mar the international world. Koro kila ng'ato ng'iyogi. Jamani obolre ma onyodho tiendu. Udwa kelo kendo chako kel tulo e piny. So ineno ka koro sani gik moko timre lakini they are trading carefully. Kila ng'ato dima mos. Kamano. Ero kamano. Ng'eni ka ng'aduogo ir